mar oganda nyakoro Mngajwang' kisebedo kilo weche manyien isebedo kinene ka entiere lai manyime ke ratiro mar oganda ahinya to kutenre kod ndicho ma wasebedo kwaneno nena achiel kuom jogo mano bede opara manyien mano ni dwaro ni mondo serikal owe thuolo rawerego. Fred machiegni romo gi tiyo erokamano erokamano we kawuono wamenyie in bende kaka jalno mosebedo mbele ratiro mar oganda kuongi mosa nyikwara Mngajwang' ya kodi nyikwara Mngajwang' a happy new year amor kaneno kenda amor kawinjo duondu kenda ng'eyo ni wadhi riwre kanyakla mondo waked ni Kenya mwadwaro mondo wate wafaulu kaka jo Kenya. Fred winjo nade en dakika machuok kende kata seche machuok kende bang' no we thuolo rawere moko ang'wen kata kamano ne gin auchiel mano ondhi ariyo pod ang'eni pod ukedo mondo mi we thuolo. Ere kaka iwinjo sechegi in kaka Fred hanya to bang' bedo para manyime kendo ratiro mar oganda? Mana kamedo machuok en ni ok auchiel kende manondhi. Auchiel gin jogo makedo ratiro mar oganda, gin activists. To nitie kijana bende mano mak South B week mokalo. To nitie bende vijande ang'wen manene olalgo mulolongo. Koro kikawa auchiel plus ma South B plus ang'wen ka gin 11. Mano timre mna Disemba kende. To wapenjore ni awa kok watimo gimoro niwach jolony wachonwa ni uoga ni umaskini, tena uoga ni dhambi, luoro. Koro ne wamo mondo wa overcome luoro ni to wachung' ilo jogo ma olal nwach wanie duond gindak gilosi gin kucha idiyo mana mende gi igoyo gi agoya itimo gi nadi gi pitia mang'eny wanie koro duond gi. Koro kawuono namor ahinya ka winjo no siepena mancha olalgo oduok gi. To wanyalo wacho ni agoero kamano maduong' ni Nyasaye ma ipolo. Kenda chaka goero kamano maduong' ahinya ni jokedo te mae Kenya kae kod mano oko akino kayo giri amor ahinya kina Hanifa giri nwach ngufu ung'iso piny kendo ung'iso serikal ni nguvu iko kwa wananchi. Kenda amor ahinya gi jo gazet nwach ne bed ni jo gazet onge joka dolal go kamano to ng'ama dogoyo mbak gi onge. To kata mna wan mancha wadhiyo i barabara Aga Khan walk ne benjo gazet onge wabende dochamo mana risase ama donegwa yore mopogre opogre. Jo gazet chieng' manene wadhi bara mokwongo kano mak jogi jo news ama journalist ema no amplify ni dhano ilalgo kendo ne gichiwo events kod circumstances ma momiyo jogi ilalgo kendo ne ng'iso jopiny ni magi gin jogo makedo ratiro mar oganda kendo magi gin jogo mapenjo telo ni telo ma William Ruto itiyo nadi. To jo gazet bende kane walando ni koro wadhi chung' ilo jogwa moselalgo mondo waked nigi, jo gazet bende manogolo jo news kaka Citizen kenda mora ahinya jo gazeti ulo ni jo news jo journalists kod media houses. Kendo kancha koro wadhi barabara gosiepna komredo kayo wo matere ng'enya ahinya wo mathuon kancha wani barabara to polise gitabia gi makawaida ne giwito tiagas kuomwa kendo gikelo farase mondo nyonwa. To jo news ama journalists no chung' kidete makata iwito nigi tiagas makata gibende iriembogi to ne gin nakodwa nwach ni wang'iyo ni gin ye wang'wa kendo gini machala ko ne chalo Nyasachwa. Koro ana mor ahinya kod journalist ma Kenya kae nwach gini otekowa mondo akenda kwayo Nyasaye mondo mi journalist mani Kenya kae omige ngima onyisgi hera kendo weche duto machando ngimagi mondo olonigi. Amor ahinya kod jo gazet kod journalist in general. To kendo joma kenda mor ga ahinya gin jodolo. Jodolo koro oseamua ni gin sauti mar Nyasaye kendo gibro chung' ilo jogo minyono jogo mihinyo. Kata kawuono ncho wapango ni wabiro wadhi ng'anyo makawuono to jodolo no loso kodwa
kendo ariyo adek nogonwa sim to nyisowa ni giyudo maling'ling kendo jo sirikal osegocho nigi ni kawuono wahore matin jogo mancho otekte idhi duokgi tadier ka hap dayo kendo kuom hera mar Nyasaye waneno ka jok moko duoki to wawacho ni ok oduok te kendo wadwa mwana mapinduzi ni kae bro wacho ni kwa okaka to kene na pango tich ni to ang'o madwa tim kendo teko mane madwa ket mondo jogo te mancho lalgo Disemba dana 11 mondo duoki to jogo te mosetumni mahundi kod polis ma Kenya mondo idra tichgi to nono to bado mapambano wacho ni ka hap dayo Joshua machiegni ahinya erokamano Musa Joshua comrade power to you yes erokamano Joshua yes machiegni erokamano aneni kiwer kawuono kendo nitie wer moro kanyo muwer ang' ungeknwa matin to unyiso ni pod untie kod geno ne jok modong' edhewe thuolo bang' weyo thuolo ji ang'wen giwinjo nade kaka jal mosebedo mbele e kind ratiro ma oganda. Mokwongo erokamano Lydia to erokamano ne oganda joluo duto mawinjowa amor to bende ber kawacho ni achopo ka moleo nikech awuok ka Bernard Kavuli awuok mana ngong' sani e police station kama nwadhi yude ka koro wuok kumano ogine osechopo kora nene machung' kode ma ng'ata mang'iyo social media se post mane momiyo adonjo ka sani amor kabisa ni koro Bernard Kavuli nitie to gi kijende moko adek ka bende Kibet ing'eni bende ok wan sure ni osewuok nikech king'iyo kaka ng'ama tiyo gi mbui mare ok olos ka gima en koro pokwa en sure ni en adier lakini ka en amor sana in fact kana chiew gokinyi to kaling' matin gimoro saa 1:30 tawinjo ni Bernard gini noyudi gi Billy Mwangi gi Peter Muteti na winjo mamora koni kara gine lweny mwagoyo ni kara tiyo kara wasebedo kwa go koko e wang' mbui to kendo media houses jo fwambo gi keyo osebedo ka go koko konyo wagoyo koko kara gini tiyo omiyo amor sana kendo omiyo miya jingo ni kara jopiny nigi duol to duond jopiny koloso to sirikal winjo mano nyiso ni wasechope kama nyaka koro jopiny bende ng'e ni gin gi teko monego bed ni gimoro amora mitime piny ka to gimbe gine gi lwedo ma gikete mar mondo mi gik moko dhi mbele amor kabisa wagone Nyasaye erokamano ni owetewa ma comrades magwa koro ni oko kendo chopo kendo waneno moko kuomgi mapok waneno bende wabro create time kiny godiochienge mabiro wigni mar mondo mi warom kodgi to kendo waendelea kodgi e mapambano nikech sama koro isedhi e okang' machalo kamano onge dok chien onge ng'iyo chien en mana dhi mbele nikech magi joma nyocho maki ka gore ne ratich dhano to ratich dhano no ok orum ka koro maki to weyi komaki jogi odhi osandi koweyi onego bed ni miyi jingo kata moloyo mano koro chalo orujore kata gine iluongo nang'o kata palt onego bed ka koro yawa gini luongo nang'o katonja erokamano koro mano chal ka gimo jogo koro miyi katonja oketi ka kidie gine mar katonja lengo la mapinduzi lengo la mapinduzi koro giseweyi koro sani monego bed ni speed koro bede mang'eny moloyo nikech goruok nicha ema miyi sandori to kiparo sandruok misandorigo tiko ni Nyasaye berberi okonyi no ok nonegi ka owetewa moko gi nyiminewa manonegi dwe mar 6 higa mokadho igone Nyasaye erokamano tiendelea mar mondo mi kik wachak wabed gi kinde machalo kama minege ji awai Joshua kapok aduogo hii walishika na Muteti wakadhani imekwisha kumbe badala yake mapambano yaendelea what you practice iwinjo
wan jogo madwa mondo oked ni piny. Kapok wadhi mbele Fred, awinjo ka Joshua wacho gimoro kae. Owacho ni nomaki ka kelo ratiro mar oganda. Jatend piny osebedo ka kwayo jonyuol mondo ket nyithindo bed joma joluor. Kaneno mabe wacho ni wabro chungo ndicho kata kamano uket nyithindo bed nyithindo mantiere kod luor. Ere kumugore lai e bedo kod luor gi kendo ratiro mar oganda. Kama bende koro gik kama kore neno ka gima thino jatend piny kata okikedi kaluwore gi chike apacho kaluwore gi moko kuom weche mosebedo kwa winjo. Okay, you'll go first. Mano koro an. Luor onego bende two-way traffic. Miya luor tam in bende ami luor. Koro omiyo jatend piny owacho maber ni nyithindo mondo bed gi luor, to kendo nyiso jonyuol mondo mi opuonj nyithindgi bedo gi luor. An gadier ni kaka an gi luor sana, kendo aluoro joma dongo na, tamiyo luor kendo bende joma Nyasaye oyiero mar mondo mi obede telo. Lakini luor no bende chopo mana kama koro achai moro donje, nikech wan joma tindo nyocha wasenena no chawa, nikech kan wachako loso to wakono rais ni ka ok ber finance bill ni waneno ka ok terwa mbele, we wa reject gole. Lakini no wach ni magi nyithindo maonge gima timo, magi nyithindo matuga wuotho gi Uber to nigi iPhone to create content. To koni ajowa gini dhi marach, ok wadwar gini. To gikoni pichni mwaneno ka mako bedo doctored, gin pichni ma ng'ato ka ing'eni tinde nitie AI, artificial intelligence. Mago olos gi artificial intelligence koro neno no ng'eny. Tarik 18, tarik 20. Karomo tarik 25 to nwangiso jogi ni bwana ok watugi. One serious. Ok wadwa finance bill. To nitie gik moko maricho mang'eny, lakini ka eto koro chopo nwa ke nikech finance bill ni. To wadhi watima ng'ono, wa occupy parliament man waneno ni ok los chike maber monego beni gilosonwa. Iwinjo? Nwa wuoyo mokwongo mwakoni biuru mondo wawuo, mondo uwinjwa. Gimoro iluongo ni public participation. Let us participate mondo winj jo piny ni to dwaro nang'o, tok ne giwinjo. Acha inodonje. Ing'eni samo chopo kama koro ino kiwinja, idwa ni an ma monda winji, yawa kanyo bwadhi mbele yao. Koro winjo ka gima ok winj duondwa. Ok winj duondwa. Ya, alafu to kendo mar ariyo kameno gima comrade wacho, en ni wan gi piny man gi chike ma waloso mondo tawa. To chike gi oketo ayanga ni kopo na chwanyi ama ichwanya ama kwa winjore i wach ama i weche moko, to nitie okang' ma ng'ato ngoben kao. Rais oongo kod sheria mameke ma enemen go to odhiambo jiro go kae to nigi mamoko. Koro rais ka feel ni wachwanye, to chwany mwachwanye wanyalo ng'isi. Wachwanye kwa pinyo iwondo wapile, in pile in managa miriambo to mitimo to onge mane chwany. Aya, rais ni wawacho ni sirikandi ena kuo. Mano wachwanye. Kwachako wacho to rais in ni campaign ki wacho ni sirikandi bro bet mar mama mboga gi japeng. Ngisa japeng mosendiki sirikal. To ngisa mama mboga. Ing'e jok mindiko. Indiko jok manosego siasa bo olwar. Gi jok kuoye. Jogo man kod cases madongo sirikal man sirikal ma negitie e marais ondiko. Donge kila ng'ato kisine kiagi. Wawacho ni yawa. Kwani Lydia ni okoromo tich. Kwani Juguna okoromo tich. Kwa penjo gi mane chae. To watiko kuwacho ni ya. Jonyuolwa, guwadewa, ganyuolawa ni kod dang'ni mar paro. Nwach ngima oridore, tije onge, school fees oket malo, osuptande onge yedhi, pes wati yako, king'iyo kane rais odonjo office. Owuotho kaja neko machala di piny mangima. Tang' mukele. Kuwa penji ni yawa. Nyiswa gima wuodhi ni kelo. Mana chae. Aya. Saa niki wote barabara wako inderi ni wage. Potholes kila mahali. Lakini nyisi ni State House. Itu moro renovation ga 100 million. Kuwa penjo no yawa. Wachayoji. Wangi mwate mawacho ni
wan kod katiba maduong' matayowa kod sheria mamoko ma wan wawegi emwamire. Ka ng'ato chwanyi, en jukumu mari mondo idhi itim report. En jukumu mar polis mondo non wachno, olos file mamari mondo prosecutor ter wachno e nyim doho to mondo osomni chike kethoni. To koyudi kod makosa, en jukumu mar judge ama masino mondo ong'adni twech. Gima watamore en ni okwanyalie ni president nen alpha and omega. En yera chak kodang'o giko. To kwanyal bende iye ni sire ni piny mwantie ni idwa loke police state. Ma police ni en intelligence officer, police ni en arresting officer, police ni en investigator, police ni en judge, police ni en prosecutor, police ni ben jailer. Yani omaki otimo gimodwaro, onegi, oboli dakwa iye. Koro kama ne chai to waiye chai kod Mr. President. Leader gimo wacho en ni jiwi iji owang'. Yes. Especially joma tindo ka wan mwang'eni wan ema pod wadong' gi higni mang'eny mar dak ka Nyasaye omiyo wangima. Iwa owang'. Omiyo ich wang' chopo kama iye owang' minyalo timo gimoro amora. Iwinjo. To koro wadonje creativity wa. Nikech wan gi creativity moro. Watemo communicate, wan go ledhi mamaro. Watemo mar mondo mi wagol message ma wan go ni e yo mamaro ma kinyasani. Tema ng'ato koneno kamano to neno ni mano rach. Piny tindo lokore. Ok wan e kinde mne mau ne dhi e pap to dhi gore to ringo. Tinde wan mne social media ka. Iwinjo. Koro tiyo marwa gi social media piny oselokre, ok wan adog chien kendo. To panga marwa en mna katiba. En mna katiba mineno jiro. Panga marwa. Omiyo iwa wang'. Wadwaro lokruok. Mane gimwa wacho. To kendo wach ma president wacho ni mondo ni jonyuolwa mondo puonjwa adabu. Mano ngiso ni en ga chai. Nwa jonyuolwa wan wakedo ni jonyuolwa. Nwa jonyuolwa kane loso kada na rais kana odonjo kodaki na Rigathi Giri. No wacho ni wan joluo Nyanza wabiro chamo odeyo. Kusoko no wacho ni wa. To odeyo mama na kwani chulo suru. Wano kwa chulo suru. No kwan shareholder. Koro kwa wacho ni wan jo Kenya wan gi ratiro kendo wagolo usuru. Mane en achai. No wacho waloso kwa niaba mege ji mang'eny. To weche mege President William Ruto nyiso mana ni kwa kizungu ongo kod compassion, to ongo kod empathy. Ongo go. In kanyo neno jaduong' Chakayo Kikot. Adier Ruto ni en janyuol adier. Nwachi kanene Ruto en deputy president maru former president Uhuru Kenyatta. Ndalo moro no ywak boki gazette ko wacho ni President William Ruto, President Uhuru Kenyatta, kiki neg joga, kiki lal gi nyithinda, kata kopo na kosoni, kata kopo ni wagwanre, kiki mul familia na. To ento koro sani emomiyo wan wacho ni jogo magoyo dhogi ka wacho no losur gi nyithindu, rais okroso kamano, mago jok ma joneko, mago jok momer kod telo masani. To wadier makende en ni wariwore mbele ka, to kamwadhiye ni jo Kenya bro ng'iso gin wandiko utich to wanie weg piny, to kwabiluor kata kopo no mako. Omiyo wawer ni awa kata kumakowa okwaluor, kata kunegowa bende wawacho ni koponi ginego kayo, ginego jiro, ginego ng'ano, nyithindwa bro dhi mbele goro mar piny maber. Ni wagolo roho wa mondo mang'ono. Werie weno Jacob. Sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi. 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 Gitiende wawacho ni jomatindo yudhe ma Kenya osechiwre gin mar mondo mi gibed soldiers magwa, gibed jokedo kendo jolweny mar Kenya, nikech Kenya ok ni kama ber, to nego be ni waloko kama wantie kadhi mbele. Pile iero ga jotelo mondo mi odhiyo chwal duond oganda kata od bura. Nwaneno ka Kimani Ichung'wa owuok kawacho ni nitiere ng'ama ne teko ji to ketne rais. Rais owuon to nowacho ne gidhi wuok oko mar chungo ndicho. Uparo nade? Uparo ni josiasa osefelo oganda?
ok no waparo ino kine ni wan kod watapeli mano ochunre mondo wagon kura githuon wan gi watapeli to mi awacho ni wan kod watapeli comrade no wacho kaka ni ndalo finance bill donge no kaw pachwa be pachwa notiyo donge giduoge wacho no migi akel 200 ke pesa diadi koro ne gigoyo ombulu mar finance bill gi tiendgi gi kech ok ne gigo ombulu kod wich ka giparo ganda mano mkungo mano nyisi tayari ni waonge kod wabunge bende wan wacho ni bunge no ongo bene de dala no wacho ne wasega gole oko bunge no kanyo illegally emomiyo wawacho ni wamedo riwore to bochopo kama koro wabo wacho ni awa ngata mo parity legally ngano okwabinene eye to eye koro king'io weche ma wabunge wacho gibolonwa wach wami example an wodo Kenya mubunge mara iluongo ni Ochieng David ne ndalo moro owacho ni obendo komor kod hinyo minyo kod yudhe kendo senyo wabunge mang'eny ka bende ka ywak ni ratiro mar oganda nyaka lu tisewinje mubunge motero hoja i bunge ko wacho ni awa wadwaro inquest ijogo manonegi isewinje nigi dwaro ni mondo nonane gik manotimre ka jenzi ne ni ng'anyo isewinje ka giwacho nyiso ni gin wabunge makanya ka gin enemy mar jopiny koro ok wanyal trust gi kata matin kata mana sani ing'iyo weche mege basari kod the education model mwango the fee model dongo janyuol ywakte sani kidhi university ing'iso ni kalka finance chul big receipt register units portal lecturer kidonjo class to penyon who are you my name is Odhiambo Jiro are you my student don't say yes but I cannot see you in the list odwa mondi prove na ni say register units portal bose di true be winje ka wabunge loso koro wabunge wanya wacha mago adui mege jo Kenya mon go ben gine mabende gimiyo rais oteko matimo korani no wach jok mimako kendo jok minego okagin jo Nairobi kende gin jo Kiambu gin jo Nyanza gin jo kila mali to onge mbunge maloso koro wan kaka yudhe in Lydia gi jogo mo believe atro mar oganda wan manyaka wawuok mondo ywak kendo waked ratechwa mubunge kose misling 200 ama 300 okobi wacho pachi nwach kano be no wacho pachi dir ne dakolo te finance bill kanti winjo kata mana mubunge ma for the former kose no se gole ma ugunja wandai former koro dongo icho miye waziri kai dongo to chono akod weche megadani kai en which quote ka jo penita wacho ni wach mara dani ni okagidwa to ini chuno gi koda dani no achidwa mondi beri president obero rio kinyi kochopo saa uchiel to rais kuodo wiye does he still have the moral authority mondo ongozawa koro okinyal nyiso wan jokila go no wanyalo trust gi wan wacho ni the current political class is rotten and they're not working for the masses wan wawegi nyaka wa organize bu take back power to the people wachuan mwang'eyo ndalo mane oneg dhano ndalo mar jenzi attended more than 80% of postmortems mege jogo manoneg risasi ndalo maandamano onge chieng manane ni mbunge yoyote ko biro city muchari ama Kenyatta hospital muchari kata kubiro nago wazazi pole nwach ok ne affect gi bende nek chal negi apenje penya chiel ka uono ne bed ni word president ama wod Mbadi ama Nyaropio Wandai emotek dikoro nyaka wadhi mani mandamano ka jogo duoko penyo ma simple tu ne benu wod Opio Wandai ama wod Mbadi ama wod jatelo yote mane Kenya ka emanotek dikoro sirikal rito mon nyaka wadhi mandamano kose rais dogolo directive goda emomiyo wawacho ni we are on our own wan kendwa gi jonyuolwa ganyuolawa nyaka wariwre mondo waked mondo ratichwa umiluor wan manegi madwa wach emomiyo kayo ne ngisi ni wa celebrate mana for a moment nwacho wacho ni in every revolutionary struggle
every success katobed natin, you have to celebrate it. Yeah. Wa celebrate the small achievements, the small gains mwa make, but walengo gimaduong' malo kachande. Nwach okwanya lien wan pile pile wagoyo kura iwondo wakod mit bile to ngado kose donjo. Dong sina pana nchuse go na kura koro miya urigni abicha tiek mondo wawacho na pana. Election is a mere legal ritual. Moknyal ketu anwa go ni kura ti wondo wa higni ang'wen then ngamara bicha kini duogo. Kokitiek kwa dwaro to nalo anguka na nalo anguka nayo. Okawi na chiel kuom rawere moseno matek e lweto bila. Yeah. Chaki duo kendo pod intiere kod teko mar dhi mbele. Ang'o madhiri? Hey. Comrade power. Gima madhira en mokwongo ni kaka nasenyisi. Kisechiwori mar gore ne ratiro mar dhano. Ok en gima rumo. Ok wanyal wacho ni koro gima nwagocha koro nwase nyalo, nwase wezo, koro maisha koro soft. Maisha ok yom. Pod wan gi midhiero mane wan go. Pod wan gi chandruok mane wan go. Koro sami bet piny, yes ise sandori, police ose kawi modhio witi motima mogoi motimi nadi. Lakini Nyasaye omiyi teko mar mondo mi iduogi chungi gi tiendi. Iendelea mnagori ne. Mana kok ne in serious ni gimitimo cha ni time gi chunya dier. Mano to chunyi nyalo gore iko ni an gino kora weya an kora dwa yweyo. Lakini ka in ng'at ma ni neno ka nitie shida dier to ine manyaki chung mondo mi time, owadu more manyaka chung mondo mi otime, ibro dhi mbele kata ng'oma timore. Namba 2. Sama isekadhe lwet police ahinya to iyo mana kadhe, yo mok ber. Nyasaye kogoli ka pod ngima. Nitie gima gino nyisi. Nitie lweny mapok itieko monego be ni dhi mbele goyo. Anawe awuono kanyal ng'iyo ni en ang'o momiyo Nyasaye nogola ka pod ngima. Oka consider myself better than joma owete na mano maki to dhi onegi kaka Denzel Omondi. Giwuon negi nyisi ni monde dhi ling koso negi nyisi nang'o. Negi nyisa ni kendo kwa yudo kichaki gine mbele kato wabro chwanyre marach seriously. Yeah, negi kona ni kaki dhini. Iwinjo? The next time mwayudi to koro obo bedo moloyo kama gimineno. Ka ang' waromo oko kocha. Ok bende ok ging'isi ni gibro weyi. Ging'isi ni kapo wadogo yudre. Tibro neno marach moloyo mani neno. To mago ok buogi. Ok buoga. Nikech dongwase koni wagolo ngima wa mar mondo mi wagore ne jopiny. To wagolo ngima wa mar mondo mi wagore ne rights wan kaka dhano. Namba 3 en security bende. Nikech jogi sama koro giseneno ni in gi lupu jomoko nitie joma luwi mawinjo duondi. Ginyalo dwaro manyo yo mora mar mondo mi gigoligo. To kiling ma onge gimiwacho to onge gima ji ong'iyo ni onego be ni okayo loso ga odiochieng' kodiochieng' kata okayo timo ga nang'o. Sama ji wigi owil kodi milingcha bedo mayot ne gin mar mondo me gibi koro gikaw ngimani. Koro miyo bende nyaki bed mbele kanyo tiendelea gi tich mitiyo nikech nona ni ito jogo nyalo negi mayom to kata ng'ama bro ng'eno negi onge. Omiyo wacho ni ok en gima yot. Bende ng'eyo ni tho marwa especially joma gore ne ratiro mar dhano yot sana. En gima nyalo timre otieno kata odiochieng'. No ka wuon bili na ywak ahinya Yes. komak nyathine. Jonyuol nintiere to ka gintiere giwachano. Ipenjo matek, ok ahero ga wacho penjo mag jonyuolna. Lakini an gi familia madak go. Anya paro bang'e mana wuok makoro yuda to kasewuok osiptal bang' wige moko 3 na dhi dala dhi ayue matin kendo adhi abed gi familia to ok ne gimor. Namba 1 ne gipenje ni to koro in ang'o mihedhori e gigi yawa. Ok wang'eyi kama. Ok wang'eyi kama. No oyuda biro Nairobi somo, an adhi mna Kenya School of Law, adhi asom ratiro chike. Kata gin gi buok. Lakini ang'iso gini anto donga jakedo yawa. En ani kedo masebedo katimo kora kete rang'iny mamalo. Iwinjo. Koro ma gikona direct ni watokwa mor to wadwa ni we gik misebedo kitimo nikech nyocha wan gi kuyo malit
onge okwa chiemo onge ngam waywak kendo wagocho no siepe ni te onge ngam onge kama intie koro werigo nanyisogi ni wuod dhako kosenyuoli bete piny ka to sechopo kama koro imbi nyalo paro ne iniwe iwuon nyaki choose one thing to an gini asechagua kata osechagua ang'ana dhi adhi mbele ang'atim nango to nikech gima timo bo katime ne an awuon kenda atime ne an to bende atime ne un tatime ne ji mang'eny bende ma Kenya ka omiyo ang'unu yiena yie adhi mbele to kok udwa abro dhi mbele to kukoni an okan wuodu is still okay but kuma bro duoge sama kora hinyora kata ma gimoro tima madwa ywe to mana ka Fred neno kutwero nyagi nyororo ng'anyo mokadho in bende yiena penji ni to en ang'o ma mimi jimo kukedno oganda pile ka pile kana ni University of Nairobi na atumo course miluongo ni criminology main campus kae kana donjo first year to na achandro chane weche meg school fees koro na duogo ba ayudo scholarship mar jo Norwegian embassy through the Norwegian First Secretary David Jordan to nodwaro mana barua from the university to prove na nyathi school kanyo kendo atimo maber. University no tera kamae week mzima koro scholarship ochopo kama koro deadline en kawuono kiny ng'ama dwa mi barua ni onge nadhi office DVC malo chain center kacha baji lock kanyo busa uchiel barua no wuok boko ni jo embassy gino no ngisa to kane barua no poko wuok no o maskache mani University of Nairobi main campus kae ginya ka police mondo rafa up to na wacho ni muni uwe tu hapa lakini kama kweli university is a center of excellence nataka kujua ukweli na yudo barua basi kiwa go scholarship mano no nyisani human ratichi oken gigo me boydo ko pedhi ni mesa kae tin kore kawa chamo kolemo gin gigo manyaki kedni to kikedo ni gikiyudo gi timako gi mate mano e puonj mana yudo koro from there na chako donjo spaces ma ipuonje dhano kaka ikedo emomiyo kitabna kacha watuwere Aga Khan woka wan ok ne wang'i gik mwadhi kale ok no wang'i no inyalo negwa ka tiagas nyalo dewa wan wang'iyo ni yawa kwa tuwere kakae to ber mane manyalo wuokie noganda gi familia gi jogo motek nyara koro wan wase overcome fear kaka ukayo ng'isi ni wan walenga lengo la haki lengo la mapinduzi ok wang'i to diere kae chalo nadi emomiyo wane wamon watuwere gi nyororo mondo kik luoro moro donjo ni wabwa ring nwach kwa ringo to wadhi weyo jogo molalgo kamaraj nwach endako ring kendo endako los to Nyasaye pod omiya tiendena omiya dhoga kendo omiya muya ne wawacho ni yawa we mondo waket luoro kando to because dhano en dhano watwere uru masama kuro luoro biro to luoro ne mabet ka kando tiagas ne biro kakoth police agundu ane kara faras nigi akili mohingo police faras nigi wich mohingo police nwach police wuok kucha nigi fujo kod faras kotibon hu to faras kochopo kama waninde kae to chung to police chwake boka idhi kuomgi to jajeni faras kigone koko faras winjo dhano ba wacho ni kara faras ni niga kile mohingo police ba Kenya yawa koro wan luoro ne waketo kando to kata mana unu wacho ni yawa wan watwere nange jo news be no twere nyorore mane giongogo but gibe negi twere negi wacho ni wabende wathog jopiny donge ni bolo nutiagas kendo ni lengo mana kata nitie nyako matiyo ramo gikae mano chwa kuome tiagas bolwar efi botiene ne obuth chonge ne obuth tok no ringo no chung jopiny no chung kod haki koro wan gi geno
ni gima ber ni mbele kae to geno mondo ochop singo nyaka kinda bedie to dakibed gi kinda ka luoro nitie koro kisebet kod paro ilano to ena bado mapambano to gima ber bende ok yudre mayot dong kabisa bas koro gi wan gi mwadwaro ni wariwre lwedo amora ahinya ka ni jodolo koro wacho ni weche monego bed ni lose gin weche mege ratiro mar oganda kendo iwinjo ka jodolo nyogolo kok kibo wacho ni kata wabende ok wamor gi tendi nyaka idwok jogo miseteka donge neno ka duondgi gi duondwa gi duond jopiny okelo lemo josiasa ma badhogo mago to joneko ma bende wego mbak gi kae nwach gin jogo mang'iyo mana makawuono kendo ging'iyo mana gima ginyalo gichamo chal kod ng'ano matiyo osuptal to okete e department mar yiedhi en okwalo yiedhi mondo ous odhi ogergo yedhe okwalo yedhe mondo ous odhi ogergo goro to kone ni yadhi ni ka kwale to ja kansa ja HIV dhi tho koro fuwo chande kod gima luongo kod kizungu ni primitive accumulation of wealth kosedonjone ok onyal ng'eyo the consequences mar kwelo omiyo wan wawacho ni wan pod nyaka wabed mani ogawe mamalo nyaka wabed mani mstari mambele kendo nyaka wachung' kidete nwach piny igoro okni kendo gima ber itimone kinda Ano kachiel kuom penjo kae ni to sama ne utweru gi nyoro achiel kuom joma ne un go nen Okiya Mtata mane Senator Abusia. Yes. Tawinjo kuwacho ni must go. Yes. To ere kitelo mudwaro to ere bentie jok museng'iyo murango mono ne mata manyata Kenya mowinjore kono samo wuok ni ere ng'ama udwa kete koma chakodi. Erokamano ok wanyal wacho ni nitie ng'ama wadwa kete kom nikech ok wadhi go ne ng'ato debe lakini wan gadier ni jotelo nitie Kenya ka maber kendo ma ji oseneno tich ma gisetimo kuonde duto ma gisebedie nitie joma oseneno track record gi kamora mora ma gisebedie telo jogo nyalo telo mar Kenya shida en ni kachopo ga sama kuro jopiny go kura to wasahau gik moko mabeyo monego be ni wang'eyo to ma kuro kila penjo mokwongo ni ere telo aina gani mwadwa neno wadwa neno telo ma katiba mineno wan go kani ing'iye maler nikech katiba ni oting'o gik moko duto ratiche ni ka telidia nitie kako nyaka values monego be ni jotelo bedo go iwinjo tabia monego be ni jatelo jopiny te mayiero koro kanyo momiyo wadwa timo gimo miluongo ni civic education nikech ji onego ng'eni shida ni ji ong'eyo ga lakini ok parnegi muma wacho ni parnegi kata ging'eyo koro onego be ni waparo ne wan wawegi to kendo waparo ne jodalawa waparo ne jonyuolwa ni sani koro wadhi go kura kata sani koro wadhi yiero jotelo madhi telonwa kuom higni 5 wang'i ma number 1 wang'i jatelo ma onge history mar kuo iwinjo kuo mar omenda mar jopiny entie kila mahali king'iyo jotelo kotelnegi gi William Ruto ma president to gi jotelo duto moluore jogi kila ng'ato nosebedo gi kese court mar kwalo pesa corruption kuo mar pesa mar oganda rach malich zaidi namba 2 wadwaro jotelo mung'e maber ni Kenya ok en familia gi Kenya oting'o familia mang'eny en mar ji te koro okikuongi ng'i familia at the expense of ji million 56 moko ka selfishness wadwaro jatelo mong'eni adwa umo kila ng'ato e piny ka kagima umo nyithinda kagima umo familia na kagima umo matieni nyithiwa onego bed gi security gik moko matimre ka abduction gini ndicho mikori nene timoge ka bed ni wan gi president mohero wadier to mong'eyo ni ratich onego be ni nie mstari wa mbele mago gik moko nyal timre nikech president nigi information ya hali ya juu president nigi NIS nigi DCI nigi intelligence ma ok wanyal chope ere kaka gik moko maricho kaka nek gang'o timre nyocha wayudo bodies adek rawere adek onegi to president kia chief kata sub chief magweng kanyo kia
MP kata ward administrator kata MCA kia iwinjo moro noyud Kasarani ka moro yud banana moro akia the third one akia kuma yude but dongine news dongunu selando gi ka kendo the painful part of it ni ngamonego nyathini ama boyfriend go ni sim no hello kendo tigi sim ngano hello habari yako wewe ndio fulani bikama kama ngano wasenege wabole kama seriously sani news makawuono waneno Iramogi waneno Citizen IBC officer onegi because ongo code state protection yet nyithind president nyithind jokwe manitelo nigi bodyguards auchiel abiria boro okwanyaliye Wod Kanan ja Paradise wacho kanyo oneno yawuoyi machalo Joanna gi Stefano erokamano med jiwo rudhe mbele Mwalimu Jael kantiere gweng'o mag Migori bende wacho kanyo ni amos ne welo kaeto wacho ni un brave and intelligent Kenyans kendo giwacho ni gimoro ahinya gi tich mabende uteno ka thoth jopiny mijing'o ma untiere godo e gino abe aneno ka moro gi ahinya sani no winjo bed gi ng'anyo makiny kata kamano wacho ni osewuok jodolo bende koro nyiso unte moru aero ka kuwinjo bende duon jodolo so ni utiyo kanyakla gi oganda bende wadong dak kadek kende abo mi 1.5 ngira 1.5 iwachi wach mogik kwati gimwatemo wacho en ni propaganda gi ukora mar josiasa nigi no yier gi kodu Nyasaye nyaka wa question wach mano en siasa mathirowa to jomoko bende wacho ni koro kugolo Ruto to ng'ano madhi kawo mege wa poko komo nyuol poka giwe nyuol kendo monde wa gi yuoche wa poko we nyuol joma beyo inyuolo pile kendo joma beyo nitie mose nyuol manyalo kawo to kata na in iromo telo wach ijadier koro wan gi mo wacho en ni jo Kenya owogi proper jok moko bende wacho no wa jo siasa moko bwaso ka reach out kuomwa nyiso wano lweny mogoyo ni oken maro nage malwenjo kuche owetwa pod onge gitije kosi no weteni teni gitije sukunde pod onge gi school fees hospitande yedhe donge ikwano jogwa manom negi mandamano jenzi poko do ratichgi dhano pod iteko gigo ok affect nagi to ko affect jo Kenya koro nyaka wa los kod oganda wa mondo ging'ane lweny migoyo en lweny mar ng'ata mondo singo ochopi mondo ratiche omiluor koro propaganda migoyo gi jo siasa maluo Nyanza no ugore ni jo rabuon nyaka watamre mano nwach pod wan elite pod wani kuyo to kendo pod gik manochikwa gitelo mantieni poko miwa omiyo nyaka pod wadhi mbele kod gorok to wachako awacho mogik niya every soul shall taste death koro ng'ato kikuondwa no ibro teki ibro negi the most Ruto no endo kanotho to police makro negwan endo no sik koro wan wakeda ng'ama hero kawo chunya to kawa ng'ama hero timang'oto timatima lakini jopiny nyaka bed kod ratichgi kendo nyaka wadagi adier kendo jogo manosi osingo dhogi mondo mi gitich nyaka gitim na tije mane gisingo go dhogi ilungo ne chir adwa nyiso minena wuonewa kwerewa owetewa gi nyiminewa ni dwe mar 6 higa mokadho rawere mokadho 60 nonegi gi polis tear gas mani ioronwa gi risasi manonego rawere gi wane mwanyiewo nikech gin pesa wa mwachulo kako shuru pok giyudo ratiro wan gi stadium mane obedo promised pok waneno gi kendo higa mokadho jo Kenya negoyo matches mag home matches negitimo Malawi gi Uganda Malawi gi Uganda koro bedo home moloyo Kenya sani ang'eyo rowere matindo mang'eyo personally ma ok dhi sikul e university nikech the new funding model okethore kendo the new funding model hinyo nyithind wan kaka joma ok onyala hinyo wa sana kendo se hinyo rawere mang'eny mang'eyo jogo koro ni dala ok dhi sikul to minegi gi wuonegi sandore
kamanyo pesa mana kama kani gidhie sikul to bende skul no ka gidhie to kech ng'eny miyudo ka moko koro donje uhalifu moko nego beni watimo. Ji osetho mang'eny osiptende nikech watimo transitioning from NHIF to SHA kata SHIF. Be wakia kata ni en SHIF koso SHA iwinjo. To transition gola N to be replaced gi H okawa 104 billion. Yothurwa kinyalo ng'eyo gima billion 104 en pesa mang'eny ma kokel Nyanza mangima to wanyalo chamo higni 5 maruto dwa bede telo. Gima watemo wacho en nima gik maricho osetimore mang'eny to ng'ama winjowa onge. Ka in po debate tineno ni nikech rais nokao Opiyo Wandayi omiyo cabinet secretary to kao John Mbadi to omiyo cabinet secretary tiweni sirikal ng'ama nitie en John Mbadi, sirikal ng'ama nitie en Opiyo Wandayi, okin gi jokwe modongo ok en jonyuolni, ok en familia i, ok en ng'at ming'eyo. Omiyo wachieuru, wachunguru malo, kik ung'iswa ni wagoyo dhapo kuyu. Sani wasekadho kama koro walose kia kuyu, kia Mjaluo, kia Mluya. Wan jo Kenya, wadhiuru mbele kaka jo Kenya, wagore ni wan to kendo wa ensure ni Kenya dhi mbele ne ojende wa. Erokamano. To kamano ahinya Joshua, inyisa kacha ni Kibet Bull oyud Vihiga. Yes. Oseyud Luanda to be specific. Erokamano. Koro moja mano kanyen Fred Ojiro jakenata mar oganda bo haki Afrika neno chier magintie ng'ato luongi kanyo gin Joanna gi Stefano. Joshua Okayo bende wasebedo go kae. Dwaro marwa en kwayo no hai maber kodhi mbele. Agikio natiro mar oganda nikech adieri entiere katiba, the power en mar we the people. To kata kamano bende sovereign power. Wawache onyisa kacha ni thuolo rumo. Kata kamano gen marwa en ni jatend piny bende bro rawan kaka tiyo gi rawere mondo me winjruok obedie kaachiel gi jodolo kaka gisewacho ni gitiyo kanyakla nyaka gi jog makelo ratiro ma oganda. Nyakwa mojong man tok mar piny oluongo sa deke chendo mar Oimore nyinga Lydia Hope.